Makoro wan go tamo wang mogo ma wan mbita chalo Europe. Chalo Italy. Wan mbita to chalo Europe. Chalo German. Wan wachako 20 wan chako higa manyien. Ha? Higa manyien wamoke. Wan mane dara chuma. Nena. Ane wana newa. Ne, madara chuma. Madara chuma. Karo mene gi nam cho. Do nam dong nam gine no ka. Nam do gune no. Ha? Wan German ero ne. Ma mbita to chalo German. Ne ana kaka wawuotho. Mbita chalo Europe mana siande mwa gwenyore go mana na gwenyore go madongo na siande mwa kalo no na ne ja oguru no ha akeni ja oguru ne wonu nyako menya ne ha me ja oguru kwa kama wapenji question made baba manyari oh to okay njawi manga nyako ini luonge ne ngawo we amenya nyako uwo microphone mari nyako uwo microphone mari ini luonge ne nga Judy. Judy osenyuome? No. Kare lubangwa odwa kawi. Mano lubangwa. Wasadu ko wuogi ji mang'eny. Kineno ni nyabiro bi. Bia. To kopo ni nyien miwuotho go ma moko funga goge ne maber. Haya. Sawa dong kode. Otamo Wang mogo. Baba. Mwako no joge ni sani wan koro wabiro marach. Wan wabiro marach kabisa. Wan wabiro marach. Kendo wanyiso gi ni sani gik makarenti wagolo. Mwagolo. Wan sani watimo wan sani wabiro ne watimo koro sani kawuono ne nyoro gotieno ne wan godongo swagg. Ajonyo mielore. Ha? Nyomyelore maratari. Gine sheria bitava. No pong marach. No pong makata. Yani no pong kulija. Gende ngade ma 400 ok ne 200. Siling 400. To no pong marach. Kenya shillings. Di YouTube ne kaka na keto mero pong. Opong marach. Di YouTube ne Omari. Kwayaka. Wachiko sindo selu. Bedi pong kato kibiro. Wan gi moro niyo kiani tarik achiel seche kia Januar kia weche sikul. Wan ma okwangi. Wan waponge ge Januar no. Ai Omari wan kodi. Wan gi tich achiel. Tij ran kaila ge motimo ne jogi pane waran. Mai tij mowuok ne piny. Ran no tijwa wan to kwarar. Ran no tijwa. Mai tich mowuok ne piny. Ma be tich mochwadore nyaka sikul. Be mwachulo ne fi. Mai mochulo ne fi kendo mai manochoko ne bugewa. Omari wambe koro ne riembo wa sikul ne. Ni wadogo au pesa ne gik mwatimore. Wadogo kwata pes bench.